Jabiro yangni witongi magi emasira marapaya manotimore suswa manitiere e county Manarok nyakoromogi mage gena moko kuom weche mabende waikonu ka bende koro jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo sirikal odoge chenro machon mar siro som jopuonjre kuonde tiegruok mamalo mano manitimore e bwo HELB mano to kado nosewito oko chenro masani sirikal tiyo godo e siro som jopuonjre ahinya manitiere higa mokwongo kod mar ariyo. Nyakoromogi bende johala mopogore ywak ni kata obedo ni wan e kinde mag sikuku pok gineno omenda kaluwore ni jopiny tiyo gomenda gi chako ikruok ne somo e higa manyien. Warang'ane moko kuom weche ma omiyo pek. No lose control to biro matek to ogo Nissan moro koro kako dhi kako omedo tumo geche but okos accident mang'eny sana to ji otho gi mbele kono. Ji abiriyo wito ngimagi tok trailer tumo geche gweng' ma Suswa county Manaro. System mar education mane gini kelo mondo mi ochochi ogol oko koro mondo mi wakikin wadhi mbele kima osebedo katiyo. Jokanye sekta mar somo nyiso sirikal mondo were gi chenro mar siro som jopuonjre mbalariany madono wito oko kendo doge mano machon e bwo HELB. We have given specific industrial actions to all county governments, which will begin most of them on 13th of January. Riwruok jochiw thieth e Kenya National Union of Nurses ochiwo notice mar dhi e ng'anyo ka gidwaro mondo ketie tim winjruok mane gidonje kod sirikal. Machegi nyakoromogi namba mar ote machuok en 2-600 bende yudwa e mbui mag oganda mopogore opogore. Wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook, yudwa e mbui mar YouTube, bende yudwa e mbui mar X, wantie e mbui mar Instagram kachiel kod TikTok. Nyinga Simfruz Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni ji abiriyo wito ngimagi e masira makoch marapaya manotimore gwenge mag Suswa duka moja manitiere county Manaro. Kalure kod lipod obila, trailer moro tiende no muoch motumo gari matin kod matatu kendo weyo ka ji ariyo e matatu no wito ngimagi kanyo kama chielo owito ngimane kane rek oyudo thieth. Trailer mar ariyo bende mane brege ochot ma bende no chopo kama masira no timore kendo tumo gari kido ma Toyota Prado. Apiko kod ng'ama ne wuothe bath apaya konego ji 4 kanyo. No wuok Nairobi kwa dhi Sori to ne wantiere gi bas mar Ena to harakati mar wuok to gari moro trailer wuok mbele to no lose control to biro matek to ogo Nissan moro koro kako dhi kako omedo tumo geche but okos accident mang'eny sana to ji otho gi mbele kono but wan to wagone Nyasaye erokamano ok waneno ng'ama otho e gach wahinyore mana matin. Kuna trailer mbili zilikuwa zinakimbishana kutoka hapa juu kama walikuwa wanashindana kwa hizi line mbili. So wakiwa wanashindana ni kama silikatika break. Ndio sikaleta hii ajali unaona. Sasa hapa unaona gari zenye zinatoka Nairobi ni mingi kuliko zenye zinatoka huku. Sasa hizi zilikuwa zimechukua line mbili na zimekatika break. Sasa kufika hapa ile gari zilikuwa zimepatana ni Prado unaona injini yake iko huko na gari iko huko. I think hiyo familia yote wameenda, mtoto ndiye ameponea lakini amevunjika kila mahali. Hao watu wenye walikuwa kwa hii Prado tumejaribu kusaidia msichana mwenye alikuwa ndani. Ndio askari ameniambia vile wamempeleka hospitali amekufa sijajua lakini wameenda na yeye. Watu wa Weybridge nafaa wachunguze hizo magari sana kwa sababu hizo magari zinabeba mzigo mzito sana. Ukiona venye mawe imejaa barabara hiyo mzigo ilikuwa mingi sana. Wadhi county ma Homa Bay kama doho ma Homa Bay omiyo bila thuolo Mandala Beach mar medo dino ne achije abiriyo mane omaki ka itudo gi nek mar japuonjre manie hike mar 4 e mbalariany ma Tom Mboya. Jang'ad buche Christina Uka oyie ne obila mondo mede dino ne achije go magen jotije magawa moro e bomano mondo gidhi mbele gi nonro magitimo. Achije go ne omaki ngeso bang' tho mar japuonjre no kendo kawuono ne ochopgi e doho. Obila kwayo ndalo 15 mar timo nonro kata kamano nomigi ndalo 5 mar tieko nonro. Achije go idhi med dine gi tesendo obila ma Homa Bay. CCTV can be manipulated.
CCTV is easily manipulated. Even at that premises, even though we didn't see physical, but you can find out that it had been removed, so we need to check that. We are making that application that we detain the suspects for a period of 15 days so that we can conclude all those that I've mentioned before you, Your Honor. You are just apprehensive that this is an emotional matter. That's why you want them to be kept behind bars. Is that true? We can have the postmortem report prepared and supplied to the respondents in this particular suit. The applicant is given leave to conduct investigations within 5 days of today's date, and that the court has taken into consideration the holidays in between. Secondly, for the 5 days given to the applicants, all the respondents shall be detained at the Homa Bay police station. Jowuoth tesen nyamburko ma Kisumu yuago nengo wuoth masani odhi malo ka bende giywak ni geche madhi e gwenge mopogore koro tin kalore kod kwan mamalo mag jowuoth. Ripota marwa Veronica Rogo notwage jopiny ka gikwayo weg nyamburko mondo duok bech wuoth piny mondo giyud kaka gichopo pacho. Jowuoth opong'o kar yiengo geche ma Kisumu ka girito geche matero gi pacho kata bed ni geche go tin. Jogo matekogi okonyogi yudo gari kata kamano nigi pek machielo. Bech wuoth ni malo kendo ketogi e mino kod kondakta. Aya Kisumu tadhi Migori. Basi soni fare idho sana compared to other days. Esani kumani wadhi gi moro 600 Migori, sani it is almost 1,900 kan. Koro fare idho sana. Kwa ni mano bedo cost nikech rush ntiere sana, joma travel odhuro sana sani. Ne jogo mapok oyudo kaka donje gari, gibedo bathe ka girito bech wuoth odog piny maromo gi pesa ma gin go e ofukogi. Yudo ka ji ng'eny moloyo kaka pile. Atemo juchini ma yudo nafas sani ane gari, lakini fare to oidho oloyo chien kaka yande en kachon. Ka chien cha nyocha seche moko wanyalo idho gi 300 ka gi idha inya to 350, but sani kor ka chope stage ayudo ka en 500. Kata bed ni jowuoth ywak e wi bech wuoth, derepe kod kondakta to nigi mor e wi ohala ma omedore e kinde ma jowuoth thoth. Awacho ni kawuono biashara ber kabisa stage wa Kisumu ka, kendo abiria donjo sawasawa, waneno ka tich dhi maber, kendo abiria manyocha okwanwang' wanwang'e yo makare sani. Kawuono waneno ka abiria lara gari. Gimedo ni kata bed ni jowuoth madhi pacho odhuro, geche maduogo e boma ma Kisumu to daso adasa joma giting'o. Jowaburo mana ng'uono kodwa matin nikech sani jok mawuok dala e Reserve kabiro town onge. Koro ng'eny geche wage ringo one way. Mawuok Nairobi sani joma dok Nairobi onge, ka in kata joma wuok kata mana Siaya kabiro Kisumu tin kabisa. Koro nyalo chuno jowa mondo samoro gimed nengo matin mondo gi compensate go weche mag fuel magerengo nono ka giduogo town. Kata obed ni jowuoth yuago nengo wuoth mani malo, chunogi ni nyaka gichop dala kaka ne gichano. Arogo Veronica, Ramogi TV. Moko kuom jowuoth mawuok Mombasa kochomo gwenge mopogore pacho ka koni koro chunogi mondo giwe chien moko kuom familia mekgi kalura ni ng'awruok mar nego wuoth kod nok mar geche jowuoth. Magene giwacho sego mabende kwan jowuoth omedore malich mokale tesen bas ma Mwembe Tayari e boma Mombasa. George Aoko ni kod ler. Ma en tesend bas ma Mwembe Tayari e chuny boma ma Mombasa. Kae, kwan mathoth mag jowuoth dang' ni kamanyo thuolo e gache madhi kaluo, kuma gichano bage nyasi mar sikuku mag Christmas kod rwako higa manyien. To kata obedo ni weg gache mating'o jowuoth sani puonjo kaluwore gi kwan mathoth mag welo, jowuoth to ywak kaluwore gi ng'awruok mar nengo wuoth kod nok mag gache. Kwa sasa hivi tunalipa 3500, last year ilikuwa mwisho 2800. So 700 juu si rahisi. Tafadhali watu wa mabasi msichukulie kuwa only December watu wana pesa. Watu hatuna pesa, uchumi uko juu, pesa ni kidogo. So kawaida wetu kama kawaida kama Januari, Februari, iwe tu kama mwaka miezi yote kwetu sawa. Watu wengi wana ugumu sana wa kusafiri, magari iko juu, uchumi uko chini zaidi. So mambo ni magumu. Tunaomba serikali tuangalie mambo haya. Kwa sababu as next year ni January, watoto wanarudi shule,
Mambo ndio. Hata watu wengi sana hapa, wengine wanasindikisha mtu mmoja aende nyumbani, wengine wanarudi kwa sababu ya fare. Iko very high. Ng'aurruok mar nengo mafuta kod dhungruok mag gache e apaya gin mana moko kuom gigo mabende weg gache ywago gino magikoni nyayo medruok mar nengo wuoth. Fare kupanda inalingana na hali ilivyo barabarani. Barabara imekuwa na maji mingi, alafu hali maisha imekuwa ngumu, inapata mafuta imepanda bei. Ndio maana unaona mafare ziko juu. Kitu ambayo imetuaffect sana kwanza ni barabara, abiria kukaa siku 2 kwa barabara. Kuhusu jamu hapo ndani ya Mariakani, Bonje, Kiu, atuelewi ni traffic, kazi yao haiko sawa ama what's the problem. Sasa ukiangalia kama kampuni yetu ya Modern Coast leo, hatutakuwa na usafiri, tumeafektika na abiria wamekatiwa tayari. Wameafektika abiria kukosa gari kwa sababu gari kukaa kwenye jam tule. Isecheko gogo, moko kuom jowuoth koni ne ochuno gi weyo familia mekgi chien mondo mi chieng' gidhi dala kinde machielo ka fungruok obetie. Maana inabidi mambo mengine niache pembeni kama familia ibaki. Kwa sababu kama ningesema niende na familia saa hizi, familia ya watu watatu, ningekuwa nalipa shilingi 12,000 peke yake kwenda. Ukiangalia kurudi pia ingekuwa 12,000 kurudi. So ukiangalia pamoja itakuwa shilingi 24,000. Fare ndio iko juu sana. Lakini sasa huenda 3,500 mtu mmoja. So wengine tumeacha familia tu. Utapepana mama na watoto, je utaspend kama 14,000. 14,000 sikukuu chaandalia watu wa nyumbani, unaona? Kwa hayo tunaomba serikali kaweze kutuangalia upande wa usafiri hapo hivi. Magi timore seche gi mabende kwan mathoth mag welo timo limbe e kaunti ma Mombasa mar bago nyasi mopogore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kamano bende johala ma Nairobi ywak ni jonyiepo onge kata obedo ni en kinde nyasi mar sikukuu ma yande gin gi geno ni oganda biro timo budget mar sikukuu kod higa manyien. Kaluwore kod johala, giwacho ni jonyiepo ywak ni gionge kod omenda mar timo nyasi mar sikukuu kama tin ma gin go gitimo godo chenro mar duoko nyithinde skul higa manyien. Cynthia Onyango ni kod ler. Kochakore e stand mag uso gwen nyaka e mago mag uso alot, piny okwethi. Tipo maka en chiro mani kod jouso kende ka jonyiepo to chalo ma odhi kwath. Kibanda mabet ni kod jonyiepo en mago ma iuse lewni mabet bechgi olwar, to kata e magi kwan mar jonyiepo ni piny ma opogore gi kaka ohinyo bet e kinde nyasi mar sikukuu. Johala wacho ni pogruok nitiere maduong' ahinya e chiro matoi kaluwore kod kwan oganda madhi nyiepo. Kama tin machopo e chiro no chiwo kwayo ni mondo duoknegi bech mwandu piny eka ginyiew. Kawang'iyo gi last year, sani ne yudo ka wan gi customers. Lakini sani saa 5:30 inaelekea saa 6 hakuna movement ya watu. Ukiona kama hii ni 200 ukiambia mtu hapa anakuja anakuambia hapana niko na 100. Bagi kama hii ni bagi ya 700. Lakini ukiambia mtu 700 anakuambia ako na shilingi 300. Kaluwore kod David Wambati, owacho ni oneno kido moro mar jonyiepo manyiso koso bedo kod chuny mar nyiewo mwandu. Kata obedo ni moko kuom mwandugi gin mago mayande oganda ohero nyiewo e kinde ni mar nyasi. Bagi ni 500, anakuambia ako na 200. Ukimuuliza nini anakuambia ana pesa. Na previously kama bags sasa msimu kama hii ilikuwa inatembea sana. Ukiangalia kitu kama manguo kama hizo trousers zingekuwa zinatembea. Lakini sasa ukiangalia watu hata watu hakuna kwa hizo. Wenye wanafanya biashara wanajaribu kuweka price yenye mtu anaweza make, but so unapata biashara iendi kwa sababu hakuna wenye anakuja kusinunua. Jonyiepo ma waloso godo to wacho ni chenro magin go sani en mar nyiewo gik dok e sikul higa manyien kaluwore ni omenda magin go tin ma ok nyal romo timo nyasi mar sikukuu. Tuna plan venye utanunua mango za Christmas, kitu kama hiyo. But sasa this time vitu zimechange kwa sababu ya economy. Like unapata zile mango zilikuwa unapata, this time sasa utapata kwa sababu tunaanza hizo mambo za shule. Hizo ndio budget sasa tunapiga. Unajipata unafaa kufinyalia pesa ndio sasa like kuongoje pia next year pia inakaribia 2 weeks to come. Wanafunzi wanafaa kurudi shule. Ruto achilie do tukue hata at least sisi pia tupate kitu kidogo. Next year watoto wanaenda shule. Nyasi mar sikukuu ma higa ni chalo nyasi ma oyudo jo Kenya ka onge gimoro e ofukegi. Kata kamano gin gi geno ni higa manyien biro bedo maber. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Toi Market, Nairobi.
Erokamana Cynthia. Jokendera tich oganda koro dwaro mondo sirikal odogi chenro machon mar siro somo kata mar siro jopuonjre mbalariany mano e bwo HELB. Ma biro mana ndalo machuok tok doho golo ng'eto ni chenro manyien ma sani tiyo godo e siro som jopuonjre mbalariany odhi ataro mar chik kendo kelo akweda e kind jopuonjre. Ramogi TV notwa kod achiel kuom jokanyo mag Elimu Bora Working Group Boaz Waruku malero ni oro apile doho ok binyago limo mora mora. Ng'eto mar doho chieng' tich abich mokalo manowito oko chenro manyien mar siro som jopuonjre mbalariany e wi nodhi ataro mar chik koro medo mana kiko jopuonjre kod jokanyo sekta mar somo mana jumbe manok to skunde yawo kendo e higa manyien. Jokendera tich oganda koro dwaro mondo sirikal oduok chenro machon mar siro som jopuonjre bwo HELB. System mar education mane gini kelo mondo mi ochochini ogol oko koro mondo mi wakikin wadhi mbele gima osebedo katiyo makoni ni jo higa 3 tiyogo higa 4 tiyogo higa 5 higni 6 nikech tie courses madhi mbele kamano gisebedo ka gitiyogo gin ok ncha gibedo affected nikech en effective kendo onge ywakruok mosebede okete uduog chieno makni jogi duto. Boaz Waruku ma en jakanyo e riwruok mar Elimu Bora Working Group ma en achiel kuom riwruoge manodhi e doho ka kwedo chenro manyien mar siro somo e mbalariany onyiso sirikal ni onge tiende oro apile wi ng'eto mar doho kaloro ni chenro no okalo chik. Judge owacho maber ni kata gino bende offend kata na HELB Act, offend Constitution to kendo offend HELB Act to gi chike mamoko ma support jopuonjre mondo mi odhi sikul. Kata giwacho ni gidhi appeal to an akone ni kik gi appeal nikech ni kata gi appeal gima en unconstitutional and unconstitutional. Waruku lero ni chenro machon e bwo HELB tiyo maber ka ok kamano jiwo mana sirikal mondo rie chenro machon mar HELB ma weche kuono nuro kendo ti kode siro somo e kuonde tiegruok mamalo. An ang'e ni kuonde mane osebedo ka ok winjre maber en framework mar accountability. Kaka pesa igole treasury mondo mi oter ne universities mondo mi o improve infrastructure mondo mi oket ni kit somo man kuro chalo nade mondo mi jopuonj kata lecturers ma tiago jo matindo gi chalo nade. Migawo mar somo nosingo mar oro apil e doho mondo gikwedi ng'eto manogol kod jang'ad bura Justice Chacha Mwita. Riwruok mar Nurses kod Nyamrero e pacho ka obwogo bago ng'anyo kochakore tarik 13 dwe mar achiel higa mabiro kapo ni sirikal orem chopo dwaro maggi moriwo ndiko e tich e yo mongirore Nurses 2,700 mosebedo katiyo e yor oraka chakre higa mar 2020. Riwruogno bende ywak ni sirikal mamalo kaachiel kod 10 counties oserem keto e tim winjruok mane gichwe kogi mar higa mar 2017 kama ne giwinjore ni Nurses onego med kwan omenda mambalang' michulo. Joyce Oduor ni kod ler. Midhiero koro medo luoro sekta mar thieth e pacho ka riwruok mar Nurses kod Nyamrerwa Kenya National Union of Nurses and Midwives obwogo bago ng'anyo dwe mar achiel higa manyien ka giywak ni sirikal osejwang'o Nurses kuom kinde malach. Riwruogno kokalo kuom jagoro margi Seth Panyako ywak ni Nurses mane ondike tich mondo okonye tego chenro mar chiwo thieth e nengo moyweyo UHC podi tiyo e yor orak kata obedo ni mano en ataro mar chik. We have given specific industrial actions to all county governments which will begin most of them on 13th of January. And one of the main issue is to have the universal health coverage nurses converted into permanent and pensionable. Approximately 2,700 nurses were employed during this program on contractual terms. The nurses have continued to serve. This is now the 5th year, which clearly contravene the employment policies and principles of the government as instituted in regulation of 2016. Panyako bende wacho ni gino maduong' ma bende omiyo giluongo ng'anyo margi en rem mar sirikal ahinya to 10 counties rem keto e tim winjruok mane gichwe kokgi mar higa mar 2017. We also have a return to work formula of 2017, an agreement that has not been honored by the government, where nurses are supposed to get an increment of nursing service allowance from the current 20,000 to 30,000, get a uniform allowance from the current 10,000 to 25,000. That agreement has not been implemented. Kata obedo ni sirikal mamalo ne ochoro malo e ngas mar telo Nurses moko, riwruogno ywak ni 10 counties pok ochoro e ngas mar telo Nurses matiyo e ute thieth mag counties, gino momiyo gichiwo notice mar ng'anyo ne 10 counties duto 47. We have issued and we continue to issue strike notices to all 47 county governments. Promotions in the county government has remained a major problem. Nursing has not been recognized properly as a directorate. When it is properly anchored in law,
in Health Act 2017 stipulate that there should be a Directorate of Nursing Services. Kaluwore kod riwruogno, sirikal noketo tenge omenda bilion 11 ne nasese pachoka, kata kamano gilieko ni moko kuom omenda go ne olal e yor mibadhi. 6.8 billion for gratuity, 4.6 billion for contract. When you put all this money together, it's 11 billion. We are also aware that there was other money that was budgeted for this group of health workers, including nurses, that has grown legs in Afya House. Nurses mapachoka koro yango ni giikore mar bedo e mesa kod sirikal mondo gipor wach, kata kamano ng'anyo margi to giwacho ni biro dhi mbele nyaka chop dwaro mag giduto. We are ready for dialogue, but the dialogue must only lead to one thing: conversion of nurses on contract to permanent and pensionable. We have had a meeting with the Principal Secretary for Professional Standards this morning, and she has given us another meeting in January 6th. But as we address, the nurses at the counties will be on strike from 13th. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Tok report mar Joyce no bende matero wa yue mokwongo chenro en maro imore kanyo kabendano ka ote ochopo ka Frederick Adogo mar Ombo kabwach Ndhiwa East Sub County Ramogi ler to sirikal oyie mondo duok helb wainyore kaka josomo erokamano enya kuom ote mari adhi nyime kod mokuom ote mabende wuoro kanyo aneno kanyo ka bro Onyango Evans wacho neno chenro mar rameny piny kata kamano wane oimore kan papo ndik tinya ka chako hawi maber mar Xmas ne mama na Rose Oyongo kod nyithindwa duto erokamano enya aoro mos ne mama na Millicent Oselu kod nyithindwa duto mano Winnie Mandela kanyo Woda Rujo Ward Simfroz Okinda we aore otene jogi mar Christmas Elder George Aduo mar Roseure SDA Mr. Udo Kani Kopere mano mwalimu Kenneth Onditi mano Woda Rujo kod baba na Opio Nyafwanga Gombo Wode Ogwang Kani Homa Bay Police Oromos maga mano Anyango Makopio Dixon Kadenge wachone oromos ma Christmas na nyithinda Dixon Jr. kod Jennifer Lopez kagenu yo manaya Mayange Beach. Erokamano enya kwa Ramogi waduogo gi ote mamoko. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Moruru, Christmas ochopo, kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritang'o. Scan code no,
Jibambe Krisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. En Igachiel nyaka nokaw telo kaka jadolo mar kanisa Anglican. Ikinde telo mare, kanisa osebedo ka digni e chung mare ewi telo mapachoka. Kidwa chiwo, ang'o momiyo pesni gi opchiw ga kind kigolo bank kitere bank machielo. Gina pesni miting'o oluongo ni cash. Gina pesa taslim. Pesa maching minena kama. Nikech gin pes kuo. Tudri gi Lydia Okeyo, kotwak gi Reverend Canon Evans Omolo. Kono matute wi tudruok mosebedo e kind kanisa gi sirkal. Ing'eni anana midenyo momakowa. Midenyo no. Koro waparo ni pesni michiwo nyadichiel gi kibro tieke. Ibeni se chopo dala, ibeni podine bore, ibeni Nairobi kata Kapango, kamora mora maintie, nyaka jogo duto mawuotho e ndara. Alamo ni mondo ibed gi Merry Christmas maber koa kuoma nyako chia. Kata kaka sani iluonga ni Joanna Rigi. Merry Christmas! Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo migawo mar arita koro dwaro mondo mi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ochopie e apise mag migawo mar arita ma pachoka mar chwalo neno ma en godo ewi weche manowacho ni piny owacho geto alwora mar God Kenya gi kuong man kod kwiri kaka yo mar duoko kwan mar oganda piny. Jagoro mogirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo e oboke mare oseo Gachagua kuom fuong'o wechego kowacho ni piny owacho ema osebedo e ong'ala manyime e kedo gi kuong makelo midhiero ne oganda kendo kowinjore Gachagua fuong weche makamago. En oboke ma ondiki gi migawo mar arita mandala achiel bang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua fuong'o weche moko e kinde manoyore lamo odira mokadho. E twak mare altar kinde lamono Gachagua noliko ni piny owacho ni kod ageta mar chwalo kuong man kod kwiri e alwora mar God Kenya kaka yor duoko piny kwan jodak makono. Mimi nikiwa naibu wa rais
nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe. Ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. E oboke mare mogol kawuono, jagoro mong'eyore migawo mar arita Dr. Raymond Omollo oseo Gachagua kuom weche manokiro kowacho ni gin weche ma ok owinjore wach gi jal ma osebede achiel kuom kombe mamalo e pacho kae kendo ng'eyo kaka itawo sirikal. Omollo wacho ni piny owacho ni kod chenro mar kedo kod kuong' ma ok opodhi ok mane alwora mar God Kenya kende to e pacho ka mangima. Gachagua owuoyo bang' kuong' ma ok opodhi nego ji 3 e gwenge ma Nakuru ka Omollo koro oseo Gachagua kuom tiyo gi wach kuong' e go siasa mar alwora mar God Kenya. Olero ni piny owacho onge gi orak mar chwalo kuong' e gwenge, omiyo ok onyal chwalo kuong' ma ok opodhi alwora mar God Kenya kaka Gachagua lieko ka koro singo ni piny owacho biro dhi nyime gi go peksen e olni mag kuong' ma itimo tok chik, chenro mane gichako dwe mar 3 higani monywando bede migepe maromo 10. Okwayo Gachagua mondo mi ochwal neno ma en go kutenre gi weche manowacho e apise migawo no, ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo mi kik donjre e math ma sasa e kinde gi mag nyasi kendo gikwep tiyo gi kuong' ma iuso tok chik. Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua oseo okang' mane jatend piny William Ruto kao mar walo jotelo machon kaka jotend migepe. Karua wacho ni Ruto chalo ka gima kiare kaluwore kod gik ma otimo mowacho ni gin tok chik kaluwore ni ok okawo pacho oganda jo Kenya. Jafwambo marwa Line Tundi ni kod ler mathoth. E romo mare gi jofwambo odiechieng' ma kawuono, jatend Kenya Martha Karua ochayo mokalo jatend piny William Ruto kowacho ni Ruto miyo ji lemo e migepe mag sirikal ma ok oluwo chike matayo weche mag yiero pachoka. What it suggests is that Ruto himself is undergoing through great confusion. He doesn't know whether he's coming or going when you look at those appointments. He is at liberty to propose names and reorganize. Anybody heading government can do that, but it must be done within the law, not through the back door. He is in a coalition with ODM through the back door, without a post-election coalition agreement. Martha Karua wacho ni ok onyal sarir ng'ato kendo ok omany tich e sirikand Ruto, komedo ni en gi duond bura mare mobiro sidho manyien higa manyien tok tieko timo lokruok. I am not a job seeker. I offer myself for election out of a genuine desire to serve Kenya and to help fix the broken in our house, our collective house called Kenya. So the fact that I am not in government will not make me look to be part of a crooked government. Karua bende oseyo deko mar yiero commissioners mag duol matayo yiero pachoka IEBC kochayo jood bura kuom mana chwalo agenda madewo gi owuon. Parliament is a dead institution. It just proved so many times over. If we had a parliament, a real parliament, not a rubber stamp, would we finish a year without an IBC? Bende oseyo okang' ma jatend piny okawo mar timo chanjo mar chiaye kowacho ni mago en mana rieko mage e kinde ma odwaro timo gimoro mopondo ne oganda jo Kenya. Let Ruto vaccinate his cows. He's a farmer. We can test his cows after 2 years, and then he can tell Kenyans the usefulness. I think in his mind, William Ruto sees himself as an emperor. So all he needs is a decree. So he comes up with a decree, and your cows will all be vaccinated. He gets very mad when you ask why. Because people need an explanation. In the budget, there is no money for vaccination. Where are you going to get the money? And if that money is available, why not for health? Why not for paying interns? Linet Undi, Ramogi TV. Sirikal mamalo ne ochako chenro mar keyo pi e puothe ma ong'ere ni Kimira Oloch Irrigation Project e kaunti ma Homa Bay higa mar 2007. Chenro no noyudo sir mar omenda ma ohingo bilion 6 kawuok kuom bengi mar Africa Development Bank gi dwaro mar kedo gi nok mar chiemo e kaunti no kod jiwo chenro mag pur kod pith.
Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich olosonwa lipot moyiedhi e wi chenro no higni 17 sani nyaka ne chake. Chenro mar KPA puothe ma ong'ere ni Kimera Lodge Smallholder Farm Improvement Project kata COSFIP ma okwago kar chundu bura makarachwanyo kod mano marangue ne sirikal mar piny Kenya ka yudo sir mar omenda ka owuok Africa Development Bank ne ochako matego chenro mar pur kod pith e kaunti ma Homa Bay konyo kedo kod nok mar chiemo kaachiel kod chugo thuolo mag tije kind rowere kokalo yore mag pur. E kinde mano chak chenro ni sirikal kokalo migawo mochung'ne rango dongruok e pinje Afrika ma ugwe ne ochugo komiti mano ting'o jotije mag piny owacho mano ochung'ne chenro no. Kata kamano higa mar 2021 duol marango dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ne oduogo kawo chenro no kendo gin ema gitaye nyaka sani. To bende nitie ber ma jopur oseyudo nyaka ne Kimera Lodge chakre. Skim nochakore 2007 mano machak ket godo canals and kogik 2013 to pigni obedo tested konyalo tiyo mapod otiyogo nyaka sani ni. Osekonyo jopur mang'eny. Nitie jopur mose benefit, nitie joma ne ok nyal chulo kata school fee ne nyithindo, to through pigni gi pur ma sani gitimo ni omiyo ginyalo afford chulo fee ne nyithindo. E chenro ni jopur timo kothe ma opogore machalo pur mag alode kod nyanya mag uso, pur mar ochele, olembe kaachiel kod kothe mamoko. Ernest Ouma en achiel kuom rowere matiyo kod pigni e yor pur mar ohala. Family maka bende kawuono nyalo yudo chiemo e yo mayot. Omiyo wagone sirkal erokamano kuom seyie mondo ne gikelnwa project ni ka. Kaluwore gi pur ma osebedo ka dhi nyime chenro ni, jopur wacho ni sirikal onego migi gige pur manyasani ma ginyalo konyorego ka nok mar chiro ne mwandu mawuok Kimera Lodge bende en wich bar maduong'. Piny masani ok wanyal tiyo gi ngufu wa wawegi ka ok wanyal nwang'o masin. Omiyo wakwayo county government kata wakwayo national government to gimiwa support in terms of machines mondo jowa onyal yudo machines ma ginyalo tiyogo. Sani jowa puro gik moko to ok ginyal golo kata mana gik moko e aora. Samoro jowa gitiyo matek kabisa. To kama kore dhi usgie. Market bedo challenge ma wakwayo ni ka wanyalo cooperate kod the national kata gi county government kata gi any other body manyalo konyo jopur moluch mondo ginyal yudo kama ginyalo yude chiro ka giseloso gigegi. Kata odoko ni nitie ber ma jopur yudo ka to giywak e wi pek moko ma gineno ka giywak e wi deko mar tieko gedo mare kod rem ma sirikal oseremgo gundho kuonde ma keyo pi e puothe ma sani giwacho ni odinore kendo ok konygi. Skim ne pok otieki, ne pok orumo. Nitie kuonde moko ma sani ok ber ahinya. Drainages mano yaw e skim oluch mangima gidinore te sani. Kuondego ema ne pi ringogo kadok gade e aora, pi moa e puothe ringo kadok e aora. Ne wan gi plan maber ni ka pi ringo e areas gi te, pur ka pur ni winjore nitie pesa mano winjo wachul. Koro ok wanyal chopo kanyo nikech pi pok ginwang'. Koro akwa sirikal marwa ni kaber to giyie gichopnwa kuonde mane winjo gini chopie. Nitiere gima waluongo ni insecurity mag gigewa mane wasegero. Achiel kuom gi unyalo neno kanyo kako yieche. To gikonywa gi administration bendo medwa ngufu. Kamoko kuom jopur mane chenro no kale puothegi bende ywak ni nyaka ne sirikal kaw lopegi pok ochulgi kendo kata gioro kwayo margi to ok dewgi. Ok gilu ni gigi chal nade. An dam nyalo barore madonjo nyaka e oda ka pi donjo. Nitiere pipe mane gi kunyo ka donjo e odwa. Ne gikonowa ni pipe no joma ne udi pi okale utegi ibro ne kaka itimo kendo ibro ne kaka igedo negi. Wan no gigedonwa, pi donjonwa e udi, nyithindo wan go, kiluongogi ka gikalo, ging'iso ni mago gik mane osekalo. Koro wakia ni gigo nokalo ne jomage, to wan achiel kuom joma nokawo nyinggi. Nyaka sani chenro mar Kimera Lodge osechopo 70% ka jatatije mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni migawo mar omenda dhi keto pesa higa manyien mondo tie gedo mar chenro no ka okoni nyaka ne LBDA kawo chenro no gitimo maginyalo mane ni ochopo gimomiyo ne ochake. Asego mbaka gi jatend migawo mar omenda kendo kwane wabedo kode tapimo kode kuonde modong' mapok otiekie Kimera ka kendo kuonde ma bende osekethore. And nitiere gimiluongo ni supplementary budget. En ijiwo godo budget kuonde mane nitiere gi rem to dwaro mar jopiny nitie.
So exercise ni biro higa manyien kar dwe mar 2-3 and nikech nasewuoyo gi jatend migao an gadiere ni obro keto gimoro ma oromo. But another thing mwanyiso jo thurwa en ni kopo ni kanal okadho e puothi kata mane bath dalani, wanyalo bedo gi jukumu kaka wan wawegi be mondo watim cleaning mar kanal. Jaod bura mar Angwe Lilian Gogo ma bende chenro no kale kama orito to wacho ni chenro no kinde mokalo ne okwa kod mibadhi maduong' gino ma osedigo chenro matieke. Nitiere tunnels ma pok otieki nyaka sani. Oruch Kimira nitiere kuond ma pi ok ringe. Oluch Kimira nitiere makata pige ka ringo to ok ringe yo makare minyalo tim godo irrigation. Omiyo e Rangwe constituency percent achievement mar gima ne Oluch Kimira ne intended for, I can put it at 30%. Nikech Oluch Kimira nigi capacity mar feeding the greater Homa Bay County, to mopogore gi mano wanyalo yuto nyalo wuok e Oluch Kimira ma pidho jo Homa Bay County gi chiemo to kendo iuso ne counties ma oko. But kuom hawi marach Oluch Kimira osebedo mismanaged. Pesa manoket e Oluch Kimira osebedo misappropriated e thuolo mar higni 16. Nyawadgi makarachuonyo Adipo Kuome dwani mondo sirikal otim mapiyo mar tieko chenro mar Kimira Oluch mondo jopur matiyo kod owinji berne. Waluongo scheme ni Kimira Oluch. To nitie kama iluongo ni Kimira Wuongo. En kama ber saidi, en pap maber. En ye plan to pok otime nyaka sama wawuoyeni. Jokanyo ywak. Kata kuonde magisetere canals. Thothne pok oyudo gimiluongo ni feeder canals. Da gombo ni mondo gigi tieki mapiyo. Mondo mi the scheme obed operational fully. Oingo gini 10 sane nyaka ne chenro mar Oluch Kimira chak tich. Jopur mosebedo katiyo kod chenro ni endi wacho ni kata dokon gisebedo ka giyudo ber kaluwore kod chenro mar pur kod pith magitimo kaendi, to nitie midhiero mathoth mokalo magikale nyaka ne chenro ni endi chakre. Kwayo mag ne sirikal mondo mi gine ni gitieko chenro ni endi mondo mi yore mag pur kod pith magitimo kaendi obed manyalo konyo ngimagi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kuom higni 24 mokadho, kambi tudruok mar Safaricom osebedo e chuny oganda jo Kenya kakelo lokruok e kind oganda kendo keto tudruok bedo mayot. Kaka yo mar dhialo hignigi, safar mar Safaricom motise ni Sambaza Furaha na Safaricom osebedo ka chopo e kor gwenge ma pacho ka chiwo mich ne oganda e kindegi mag sikuku e counties marom 37. Gino ma osebero chumi mar gwenge manolim. Lydia Okeyo ni kod ler. En safar ma osebedo kalimo gwenge ma pacho ka kuom ndalo mohew 25. Safar mar Sambaza Furaha na Safaricom manyochopo e counties 37 kaka mar Safaricom hingo higni 24 mar tao chenro magi pacho ka. Kaka yor duoko erokamano ne oganda, kambi mar Safaricom osebedo katiyo kanyakla e Kaimaral Media Services elimo oganda kendo ochiwo negi mich opogore kindegi mag sikuku. Kopogore gi miyo oganda mich, chenro makama osebero chumi mar gwenge mane ochopoe kalore ni chiwo mag gwen kod diek ne ng'iyo ir oganda maya alwora manole magino mano oting'o malo chal mar thoth johala. Wateja nimepata hata zaidi ya 50 saa hii. All the chicken you see, the goats, the shopping, the hampers, we buy them from the local community, which really impacts them from an economic perspective. Jatatije mar Safaricom Peter Ndegwa opo chenro mowacho ni oseloko ngima jo Kenya modhuro ka bende opo kambi mar Royal Media Services kuom tudo gi oganda. It's not just about individual customers, but it's also about businesses. We have 700,000 merchants across the country. It's also about rewarding agents. We have 300,000 agents. Kambi mar Royal Media Services kokalo kuom wang jowi magi adek kama oting'o Ramogi TV, Citizen TV kod Inoro TV kachiel gi nyakalondo 14 nochopo gi ote magmor ne oganda maromo milion 25. We have been amazed by the level of turnouts. We are very happy to partner with a partner like RMS. E kinde chenro makamago, malo diek 175 gwen malalo fario
Airtime maromo siling milionde bura. Mabul kod mecha moko nochiw ne oganda jo Kenya. We've seen the kind of audiences that have been growing, both on ground and on air and online platforms. That is a great value. I mean, the return on investment for clients can be seen. We are happy. We're looking forward to a bigger, better one next year. Mokuom johala bende wacho ni chenro makamano osekelo lokruok e ohandgi anyate kindegi mag sikuku ka bende sekta malimbe noyudo welo e counties mane safar no limo. Imeinua makastoma wangu na wale wote naendea kuku kwao nyumbani pia wamefurahia sana kuona nikiwanunulia kuku nikiletea Safaricom. From a tourism point, we were in a position to help with logistics. Every town that was stepped into by this convoy did leave a mark. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoromogo chako ka oyueyo aneno ka ote donjo ka nyinga Austin Mirambo wawinji maler kowuok Rusinga aoro ote mag sikuku ne Dawa Kadori Masanga baba wa Michael Japala kod Victor bende Ramogi Mitero kamana ahinya MCA ma Kanyadoto bende Apopo Lentana kwayo hayo maber mag thuolo mag sikuku ne jo Kanyadoto duto ukaw Moscow kuom mheshimiwa Maru kabendo kanya aneno ka Jakinyar Modi wacho ni aoro Christmas greetings ne mama na Mary Otieno Nyaramba Regan Ronald Okus Lady Mano Junior Fan Mondile Wodo Pio Nyuka ko wacho ni may this festive bring joy and happiness and may we remember the less fortunate. Jomodong Nairobi wakule kwa macho aworo biro manarumo Nyakoromogi wakauyo machuok. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Nyakwara Mogajua en kinde machielo, kinde mar mor, kinde mar ilo, kinde mar sikuku. Yesu Kristo. Bende iyudo thuolo mar bedo gweth ne jogo mantiere machiegni kodi. Wa iko ni playlist mamit mag sikuku mag pako Nyasaye. Otieno mokwe. Magi duto Injili kalo.
ni osenyuol jawa. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Chon gilala e piny Bethlehem, muma maler wachonwa. Wuod Maria Yesu Kristo nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi iyud wenda mar Wuod Mary kaka skiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Nakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E paw tuke ni tuke adhula lig maduong' pacho ka dhi e yueyo mar siku kutok tuke 15 tugi nyaka season ni ne chakre. Klab mar KCB FC pod omako thuolo mokwongo gi points 27, points maromre gi Tusker FC. Joloch season mokalo Gor Mahia osebedo gi duoko mopogore opogore nyaka kocha Zedekia Ziko Tieno ne kawo ting' mar tayo klabno. Kogalo noloyo klab mar Kariobangi Sharks e tugi mogik mane obagi alap ma Kenyatta Machakos. Gor Mahia omako thuolo mar 3 gi points 24 kata odoko ni gisetugo tuke matin kipimo gi jobengi ma KCB. Police FC gi AFC Leopards tieko thuolo 5 mokwongo. Klab mar Posta Rangers pod yulo thuolo mogik gi points 11 bang' tugo tuke 14. Bidco United kaachiel gi klab mar Talanta FC omako thuolo mar 17 gi 16 kaluwore. Lig biro dugo tarik 4 dwe mokwongo higa manyien. Kevin Luke na mwenzake Ian Taifa, partnership yao ilikosa maelewano. Lawrence Juma Ochieng jaribu kuichanja. Klab mar Mofa mogoyo tache kaunti ma Homa Bay tieko round mokwongo e lig mapiny mar adhula National Super League ka gintiere thuolo mar 6 tok tugo tuke 14. Mofa sani oseyudo points 22, points 4 tok APS Bomet momako thuolo mokwongo. Klab mar 3K FC mawuok e kaunti ma Embu kendo noidho lig no e chakruok mar season ni oseloyo tuke 5 kuom 14. E tugi mogik mane obagi e lap ma Moi Stadium Embu, 3K FC nowuok amodhi mar gol 1-1 gi Nzoia Sugar. Lig no mar NSL okawo yueyo mar sikuku kanyaka sani klab mar Moroni Youth mane olwar kowuok e lig maduong' mar FKF Premier League omako thuolo mogik e chung mar Klepe. Kisumu All Stars gi Migori Youth omako thuolo mar 9 gi 10 kaka giluwore no.
Riwruok mar Beyond Hoops Africa kuom thuolo machielo dok e siro tuke mag kor gwenge ka gimakore gi jatugo machon Ray Odhiambo ka gibago tiegruok mag tuke adhula ne jotugo ma higni piny mar higni 18 e kar chung od bura ma Dagoretti. Tiegruokno motisini Tiki Taka Football noywayo jotugo manyiri gi yowuoyi maromo 300 kama notieggie tuke adhula kaachiel gi miyogi puonjruok e wi kaka ginyalo bedo e kind oganda. Riwruok mar Beyond Hoops Africa geto tiego rawere mathoth gino manyalo miyogi thuolo mar yudo timbe mamoko higni mabiro. Odhiambo duogo pacho bang' bedo e piny mar Canada kuom higni 10 kama notugo tuke adhula kapok ochako safar mare mar puonjo jotugo. We've had such camps with basketball, and we've seen that the fundamentals for sports are very key for our community, because you find that the teams that are around our community do not have these fundamentals. So even when they get an opportunity to play abroad, it becomes a challenge for them. And we're also grateful for the equipment that are brought for our young players. Hopefully we are going to continue with this, and it's going to be a long-term program. Nyakormogi wachope giko mar weche manyien mag Oimore. Zak Chunga wacho ni jomur ng'iya duto te akwayo ni hawi maber mar Christmas kod Rose mar Nyagondo. Erokamano. Odhis Kevin wacho ni Simfro zode mar Christmas gi New Year odhine familia na baba na mama na owete na nyimine na kod jouyo maragengni duto te. Erokamano kuom ote makamano. Aneno kabende Auromos ne familia na duto mano ogot Mary Goretti kosen Mary Ann Nyakaramogi adwa ni mondo miya teke gi kanyo kabende aduoko ni erokamano maduong' kuom kawo thuolo ma kamano mar mondo mubed kodwa e chenro mar Oimore. Wanenre kendo weche manyien mag odiochieng' makiny ka Ruoth oyie. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo.